Mantie jera mar Oloo TV en kinde makare saniri wadhi nyime kwarango weche madhi nyime pacho ka indikone kod kocha mag weko mag siasa. Moloyo warango ni to piny mar Kenya sani kama wachope. Nego beni wadhi nyime kod weche mag siasa kondre kosokoro waketo weche mag siasa tenge mondo wadhi nyime kod ngima kaka pile. Antiere kod director mar Global Peace Foundation obro moso kaito omiyo nyingi arwa ke studio. Erokamano je moso gano. Atimo erokamano. Ani luonga Daniel Juma ana matelo ni Global Peace Foundation. Amor ka ajiunga kod wananchi kawuono. Yes. Mondo wacha ne wach mag Kenya. Erokamano ahinya. Dan nanyalo penji penyo mokwongo ni to sani iri kuma wantiere. Ang'eyo ni nitiere petitions e nyim doho mar Supreme ma bende temo challenge yiero mar Migosi Kenyatta. Iparo nade bende piny mar Kenya ikore ne doki yiero moro kadiponi doho otimo kendo nullification mar yiero ni. An ang'eyo ni Jonathan nowacho ni ok gibitero case petition e court. To bende kipenja an okayie ni kata ka oluong election moro within 30 days. I don't think ni enough time mondo walo tum lokrok e bura mar yiero cha mar IBC. Yes. Mumio kata wachni kendo ji dhi yiero moro 60 days kata 3 months. Yes. So there is no difference. Because the same people money IBC jogon kanyo okapan jogo bro work. Yumi joga awinji. Yes. Jogo bi work. No jogo tiego mo gin kanyo. To okapar ni within these 3 months yes wanyalo tim nadi mondo eka gi work. Omio an kaka neno an ok anen tie wach kata ka jodhi yiero kendo pod election ibo na time kaka nyocho timreno maonge lokruok moro kane lokruok omi paro nade sani kama wantiere iparo ni piny mar Kenya kaka nitiere oganda masani koro wacho ni gin bende gi ol kod weche mag yiero wacho ni gisedhi yiero kendo diriyo nitiere weche mag ala ma bende ok dhi nyime maber iparo ni what's the best way forward for Kenya mondo miji ochore nyime koro wach ni oyo maendi waketo kawa we koro wachako mae wadhi nyime kama an kipenja sani even though Jonasa kwer no gidwar yes to bende Jubilee bende wacho no gidwar anapa ni gima sani gima nyalo tero mbele sani yes en gima iluongo ni political solution. Winjoga awinji situation manotie is a situation ma only a political solution broke on. Winjoga to solution any Jonasa gi Jubilee nyaka gibed piny bigiye yiero nyocho kotimre maber to bende yiero kunyal timre maber for the next 3 months koro wabed piny mondo wane kaka wabaro sirkal an gima awacho sani en kata jibet nok dwa wach mar sirkal mar bar yes bar no emochimowa winjo yocho ni mana sirkal emochimowa kata ji ok dwa ero kudwa mene mochimo amo miyo iparo ni jomoko ok dwar ok dwa gichal gima yani yen tie sunga moro man ti jingo no bar no kwadwa no wach nyoch wayombo winjo ncho kwalo Jonas wacho ncho kwalo koro kwadwa yes joka bende Jubilee bende wacho ne giyombo ok gidwar ni gitim sirkal bar ni wach giparo ni Jonas bro chando gi bro ludho gi wacho kane gitiyo gi Kibaki ni ludho gi mane giwacho ni Kibaki tiyo iludho gi koro ok gidwa ludhro koro gidwa ni sani gini gichama kendgi yome giwacho nus mkati onge ngama dwa mkati ni odwa no cham kende oneno ni ka opogo nus mkati bo miyo Jonasa yes to neno ni meno timo gimo malicha nya tema wacho kama wan wacho ni to kikung'ia Kenya nena mkati Kenya ok en buffalo Kenya en piny madwaro services kawuono antie gine interview moro kinyi yes hacho njo NCC Kenya nyocha wacho gibende giwacho ne gisiro wacho ni Uhuru gi Kenya gibet piny mondo gibar sirkal yes this no, whether you quote it in what language or what it is a thing that must be done yunjoga gibet piny aito jakom kodhi kanyo kai gini sirkal yes to gi reform IBC when they are in the government yes yunjoga onge reform magibotimo kagin woko nwach joka yunjoga joka kata gibet ngi wonde ngi timo reform ginyalo wonde kata ngi timo kama kata gi local personnel yes so it is the same thing mabro timre
Karo ano kane I have totally lost hope. Ni IBC nyalo be reformed. Yeah, and I know the whole electoral system. Yes. Or lock muno gini. I to gene gima wacho kama. Kwa nyalo change constitution. Mondo wach ni in kidi yeri president. Yeah. Ikaw kata higni abiriyo. To beda one term. I to ki work. Ki work. Iluonge ni logo dichiel. Logo dichiel ne mabro konyo ji because logo moro mar ariyo cha ingeni seng'eyo kaka gine iseng'eyo meto mana ile kai ai ting'eyo kaka inyalo manipulate joma tiyo kanyo ma seche ma in kod jo IBC matiyo ni cha ko inyalo ywa ithgi nikikukelo yuma kukelo yuma tabro deal ko abro golo winjo to ki logo dichiel to it means ni iye dwach okigine kendo okidhi vai kendo koro okibi usika sana gik matimre IBC to gini anyisi ka en katabre in Jeff ne ben in president kawuono to ngado nyisi ni higni abich iwuog monda kora deda koro ichal ngama nyisi ni volunteer kom winjo ga to in gi joma ing'eyo ni nyalo manipulate mar mondo omi gino kendo we have to be honest Kenya en kamano ji duro corrupt kata ni NASA bende ni NASA kanyo bende ne bed ni gin gi power ni gin magi beti komno ipan ni nyalo we mayot kome wacho ne weyo tek no nyisa we have to be honest ginyal koro gini we have to be honest what I think what me jo IBC pressure for no reason kwa loko chick mondo ngado di achiel one term ai to we mondo ngama biro cha ai to koro kosewe to kiko interfere gi independence mag IBC nyakwabe joma honest intellectually iparo nade Dan joma thoth wacho ni sirikal mar barobar nyiri no bedo kode ka wanyalo paro yiro mar 2007 to yudo ka samoro maybe jok ma aro post wit neno ni samoro ka idonje sirikal ni tibedo short change ni samoro yonge kod teko samoro kidwa timo gini to time technical sirikal ok mari duto kore paro ni kata kuponi dwa ne mondo mi olok chike mondo bed kod sirikal to ket sirikal mar barobar ginango gini monego beni iketo in place maka ji odhi sirikal ni to ji te feel ni oyo ma indian sirikal marwa wan waduto wanti record chances maromre gik moko lure gi negotiation matu 7 cha nene negotiation okotim maber minwa kaka Kibaki no dongi powers mang'eny no bet gi boche giringo to wen Jacob choke injo mane midwa no dog I mean no lakini kitime donge ana kama miguno wese dio kanyo koro miguna gibet piny to gingi wach ni maber ka en bar to ipo gi boche giringo mamit bende don korcha to joka bengo in mar negotiate mane orengo gitimo cha koro gidong gichoke linglo to gin gidong gi boche that is what we don't want mane okelo tabu yes mane okelo tabu ai kori bed gi influence mo bende en gi executive powers to ngacha bende gi executive powers to ken ipogo nango seats ministries obedo gi to be in the way ilugo nango proportionate representation makandi nwango kura mang'eny matin to ngani to ipogo cabinet positions permanent secretaries ipego everything ipogo in maromre makoro ko bed kod ywak mo iparo ni mind nyalo konyo mu move forward ai kendo gima nyalo konyo kendo sani wa goal devolution wakao kada wacha kada no 60% mag funds obed devolved koro gine national government kajo dong kada gi 40 awinje magi gine koro kwa devolve pesa mang'eny to jopiny boneno mit mar sirkal to gima timre sani gima miyo kod wach mar sirkal mar barobar en ni gineno ni kusepogo kacha to uchama pesa un kendu kanyo to jopiny kacha raia ok winj ben biro kawana nyadano biro kawiyo matin kod wuot biro dhi nyime ka bende warango kendo kwith molos manyien kod NASA mar the National Resistance Movement wadwa range ni to en gima dhi chalo nade to bende en gima ber monego beni wachako sani
johera mar Oloo TV ma indien cheno mar Kuku mar Wach ma bende wadhi nyime kod twak kantiere kod director mar Global Peace Foundation manero Dan Juma ma bende warango gono ni to piny mar Kenya sani iro nego bene chiemo kuma chalo nade achaka ruoki studio Dan wach wando ni mondo wadonji en ni aneno ka nitiere grup opogore mag joala ma ywak ni ohala sani onge okang'eyo ni un to kaka jok mochung' ne kelo weche mag kwe oneno ka sani piny mar Kenya nitiere nade kirango weche mag uchumi of affect ji duto te. Winjoga? Business ok timre maber. An usiepna moro ma nebana wachon kana sani kata tourists yes manyocha biro ok bi maber. Joma book tours madhi yene ona ka sani tijo lingalinga. Koro en gima affect ji duto te. Imomiyo awachon Uhuru gi Jakom nyaka gibed mondo giwuo to giyien to gidwa tero Kenya kanye. Yes. Winjoga? Awinji. Koro otherwise gik moko mabiro matimre makoro lokne wach ma respond to gigi. Yes. Meno bo timre ndio lakini ere lokruok moro mabobiro. Ano kane winjoga? Okay, can national resistance movement ni nyalo kelo lokruok. National resistance movement okadwa na wach kata nango wach focus nyaka nyocho land. Yes, yes. Poka bet basomo ang'ia ne to gini. Gidwa time nadi formula mane mantie magidwa tiyo go. Ka say study bang'io te kanyalo wuoye. Sani tek munda wuoye because gima winjo sani kaguna agwach ni gidwa boycott products. Yes, yes. To boycott products no. And you know seche moko kinyal ng'eyo nwach kine kata NASA sani. Yes. NASA nitie kata jo NASA mokuche. Yeah. Maki wacho ni dwa boycott products mago kuche. Nwach gino kuche. Yes. To some of them gin members mag NASA. Okapan ni gine koro tek nuangon to meni ko kata sani ka an gimto kabiro an ng'eyo petrol station. Yes. Koro mondi fuel okinyal ng'eyo to petrol station ni en mar Okuyu en mar Janasa en koro tek koro awacho ane koro kare to doje petrol station wa yes kech mano wacho ni rach maber yes koro unless ginyiso ji ma clear obed me koro ane meno dwa chacha matin koro ananeno kama as much as waluo weche mag boycott kata mag NRM, yes, we'll look at another way. Way ma dialogue. Winjoga. Wabed pin watch Uhuru cha enemen gima wadwaro, don't yes. Wanuang kaka wawuoyo kode mondo wamae gino. Winjoga. Kata wakwa dhi court. Constitutional nyakwa tim gik moko in a ways ma constitution. Ma constitution was. Wakwanyalo wacho dan koro watime atima. Igine inyalo boycott. Jogi nyalo wacho no okay, ku boycott sawa. Ku boycott seche moko until when? Maybe nyaka igneti. Yeah, koro impact mwang'ioga. Impact po bet nadi. Koro neno ka wach mag boycott. Gimi wach maduong' ni en mondo mi jotelo ariyo gi kibed piny. Gibed piny. Yes. Yes. Gibed piny. To headliners moko ntiere kama ne wacho ni nitiere. Yeah. Sami wacho ni gibed piny. Headliners gi kawuono gi onge kosiparo ni gin tie. Okay, gin tie. Yes, but they must be told off. Headliners must be told off. Headliners mag Jubilee gi mag NASA. Yes. Nyaka they have to be told off. You watch now. Koro bed UA mondo ngata moro tim nadi o tim negotiation. Because they're the same headliners, Yeah. Kingi okadwa wacho ni jo NASA not makosa boycotting. Lakini kingi kaka kane withdraw lo timre. Yes. Lawyers mag NASA no wacho ni the moment ma Jacomo withdraw. Yes. To election dhi bedo nullified. Winjoga. Tang momiyo negi wacho kamano to kochopo makoro Jacomo withdraw. To jogo dhi nyime gi election. Motime onege paro ni ka wuok to onge yiero mane. Yes. To so ne miscalculate. Okay, wacho ne gi miscalculate. Negi gin another legal opinion. Ingen law kani go judges. Iyo kata kani watimo kusi gine mar luonanga cha. Supreme Court. Inwaunka at the same time judges ang'wen yes. no wacho ni election ne kotimre yo makare.
And then judges ariyo wacho ni election not even makare makani neno ka Ojwang Ginjoki gisomo for the whole afternoon. Yes. Kagi convince kwa wacho to loka onge adier to onge miriambo. Awinjo. Yeah. Koro apparently at that point lawyers Magnasa no miscalculate. What negi paro ni en automatic. Yes. Nika wa withdraw to so elections will be postponed. Yeah, but many no and personally I was very disappointed. Yeah, no one can no withdraw. Yes, yeah, no one watch kana na paro ni at least the legal opinion would have been right. Yes. To kana no kakoroje wacho legal opinion no no na obita dictum. Gino no wango ya kabisa. Koro nyisan koro jogi uru dhi yiero kende. Makoro yiero dhi odhi nyal hodio. Yes. Winjoga. Odhi nyal hodio. Masani koro kata okinyal odhi nyal wacho ni nutamare no boycott. To gino no say yes odhi nyal hodio. Koro ani tim nadi. Anso ni sani koro gima duong' en mana bet piny. Koro en bet. To ka en bet piny dan to Migosi Raila Odinga no withdraw wacho ni onge yiero no ero. To ka jo kuru bedi penjo ni to oyo udwa na bed piny nade to ne utamoru bire yiero. Koro un ne okuchal jok mano participate e yiero. Uru nyaka bet yie mondo wuo. Winyo nwach counties ang'wen leko timo yiero. Koro nyaka counties ang'wen constituency prenado gabich. One of them is my constituency Maugenya. Okinyal wacho koro wan kweni wan no biro gine wabiro limbe Kenya ka. Nyaka bede nyaka miwa our voice must count. Okinyal wacho koro nwan ni kata kokwago kura to onge gimaraj. Koro dwaro mondo bed page. I know kai dudu yanyo wan militia. Oluongo jo youth one militia. Mego an chakwere kabisa. One of my interviews. Akwere do Kenya luongo youth matimo gine mandamano ni militia. Winjo to bende IEBC. Oginyal wacho ni youth no tamo gi mondo gitim election. Yeah. Ang'eyo ni some of those areas you know ang'eyo ni some of the ROs and POs maybe nene make moko all resign. Winjo to emomio gini awacho ne Uhuru bende onge moral authority mar wacho ni okodwa wuoyo nyaka bed piny mondo jiwo niwach Kenya ni en Kenya achiel. Yes. To kok idwa wuoyo to nyiso kara idwaro nango idwa to Kenya kuno. Maso ne wacho ne kata un bende kaka ne un jok mane ok ogombudu be nyaka ratiro mar winji wach ni to wan wadwaro jatelo machalo. Wabende voice marwa must count. Okinyal wacho koro wani koro kata koki go kura to onge there's no sani kadi bed ni omiu gimodwaro wach kata ni okay nikech ang'e ni buche ni tire do moter kod civil societies oter kod jok mopogore kadi poni do chako nullify election iri bundu nyalo yie mondo participate koso bro chako wacho ni un gi reducible minimum so mudwa na kuongo tieki sani kanga to the court to the prayers should be very specific. Again prayers more ma previous cha yes nene wacha nullify. Yeah. Winjo to is nullify to what next? Mene gi kendo gine makosa manaka go lawyers. Nene gi wacho the prayer should have been ni gini ne kotim maber. Yeah. Koro these are the prayers. Number 1. IBC must restructure itself and then conduct another election. To in kane gi wacho ni IBC should organize another election. So ni even though jojuogi moko manie kanyo go mano ketho to makosa ka pod ni ane kanyo. So Maraga would have made prayers that would have specified yes into IBC must take joma noto makosa ka nyaka twegi nyaka gi team gi yaw servers mani gi yaw ka mondo gi team changes manenre and then they organize a clean election in conjunction with all the stakeholders. In many negative atima kendigi makarano ka Jonasa wacho reduce minimum mego beta gidwa makara kaja kom gine temu mudu gidi ugine uwo ogi niso ni they bullied Jacom to boycott yoga ngado ko ngene ni en gi chiemo mokete mesa to dwan mondo buogi oket pilipili mange hamlar mange mondo in kori ringi dhi mondo wen mene is what Uhuru did. Koro neno ni yiero ni rine wacho ni prayers kadi poni tie nyimdo to gibed very specific wacho ni oyo kai na IBC mano ketho yiero to nyaka gi team restructuring kata dual more mochako tim before yiero manyien. So the prayers should be specific.
Yeah. Awinji dana goni rokawana madunga nya kumbira chel ka chel studio mondo ma wuko do ganda wakabende wanyiso gane to piny ochimo kuma chalo nade kado kod weche mag siasa bende pod dhi nyime koni kod koche gima duong' moloyo walamo ni mondo mi weche odhi nyime maber mondo ganda duto odhi nyime kod ngimagi mana kaka pile ne jogo e kombe bidhiro dhi nyime kod piny mar klas 12 wakwayo no hayo maber e piny machalo kamano agoni rokamano madunga nya dana kumbiro kawacha kod luongi chak yud thuolo mondo ibi wuok kodwa kaka Oloo TV. Erokamano.